Chieng' Tich Ang'wen jumani e seche mag ang'ich welo, Jatend piny William Ruto ne oloko sura mar kit telo mare kuom gwelo josiasa mongirore mag gwenge mag Masawa e sirkal mare. Mopogore kod bedo josiasa, jotelogo gin osiepe jatend piny machon Uhuru Kenyatta, gino ma oseweyo jonon siasa ka chwado lewgi. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa duogo mar josiasa e buch tend migepe. Chieng' Tich Ang'wen jumani, Jatend piny William Ruto ne oweyo oganda jo-Kenya ka gwonyo wigi bang' timo lokruok e buch tend migepe kaachiel kod sirkal mare. Wach mane oyudo jopiny kod bwok maduong' e lokruok ma kamano en gwelo mag josiasa mongirore mawuok e gwenge mag Masawa machiegni kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta. E lokruok ma kamano, Jatend piny ne owalo jatend migawo machon mar thieth Mutahi Kagwe mondo otel ne migawo mar pur, gavana machon ma Kiambu William Kavogo mondo otel ne migawo mar tudruok, kaachiel gi gavana machon ma Nakuru Lee Kinyanjui mondo otel ne migawo mar ohala. Okang' ma kamano oseweyo jonon siasa kod ting' mapek mar guro turubim margi mag nono weche mag siasa mar menyo gwelo ma kamago. En ang'o ma jatend piny William Ruto ne geto kod gwelo josiasa mag gwenge mag Masawa machiegni kod Uhuru Kenyatta e loch mare. Kirango mos jatend piny William Ruto, kabila mane okowe e telo maduong' ne gin jo Mount Kenya, jopiny Masawa gi jo thurgi, jo Lang'o. To kuom ji ariyogi, magi mane pillars mage. To pillar mapek maduong' ne en mar Mount Kenya. Nikech ema nomiye kura atamalo 75 mar kura mane oyudo te ne gin mag jo Mount Kenya. To jopiny ma Mount Kenya oseweye. Koro omanyo yo mar duoko jogi. Makata biro mane omanyo godo jo ODM mondo odonj e sirikande ni, ne en mana temo mar yudo yo minyalo yudo ka be nitie kabila moro kata nitie constituency moro manyalo biro pong'oni okapu mari. Okapu mane jo ODM okelo ne ok rom. To en bende ong'eyo ni kuma joka oweyo cha duong' ahinya. Koro gima notimo ni en manyo yo machielo mar temo seyo jogo mondo oduog e sirikande, mondo oduog osapote. Joka noseweye, joka osedhi. To onge kuma nodhiye e piny ka duto moyud kura manoweno. Penjo maduong' en ni to bende Mutahi Kagwe, William Kavogo, Lee Kinyanjui, Nderetu Muriithi kod Peter Kenneth ni kod mbi maduong' mar siasa manyalo loko pach oganda jo Masawa kose? Kanyo to aneno ka ker dhi palo thalo pi gi lepe. Adiera makende en ni jogo maa e province ma Masawa oseloko pachgi kendo sani koro yamo ringo ataro kendo gisebedo ajendeke gi sirikal masani. Kendo nikech kiwuoyo oko kacha kata kiwinjo gima giwacho, gin be giwacho ni kata ker tim manang'o sani to ok ginyal gichak gimiye ombulu. Sani kaka siasa ma Kenya dhi, jogo ombulu monego ker masani William Ruto onego bed ni sero en ombulu mag joluo, jo Abaluya, jo Kisii, jo Turkana to gi jogo maa dho nam chumbi. Kata sani gi sani mawuoyoni, jo Masawa osewacho ni kata Ruto de dhi tem chiero Jomo Kenyatta, bochier nyaka Dedan Kimathi, ni ma mondo otere piny Masawa ni mondo gigone kura, ok gani gigone. E lwedo ma kor kachich, angoch tieng' mamoko bende lieko ni okang' mar William Ruto rwako kweth mar Uhuru e sirikal mare en chenro mar duoko piny mbi mar Raila Odinga kod duond bura mar ODM e sirikal mare. Odni podho. To ot sama podhoga, iluonga jirande te, biuru resie gini. Koro Raila nosemako kare gi jo ODM experts mondo otem siro bathe. Koro luongo Uhuru bende obi okonye e siro bathe koni. Asekoni ni bowinjo kiluongo nyaka Kalonzo. Uhuru Kenyatta chama ne mar Jubilee ok ni kata gi wabunge machopo 20. Chama mar ODM nigi wabunge machopo machiegni chopo 100. Koro kadipo ni koro odwa pimo sembe gi wadgi to kanyo taneno ka ok nyal bedo paro makare, paro maler. Mar ariyo, ni debed ni onge chama mar ODM, adiera makende en ni jatelo masani doyudo ka tich tek miwuoro. To Raila ne morese. Koro resruok moseyudo kuom Raila kata en bong'eyo ni ok onyal tugogo, be ok onyal pimo gi ng'ato, be ok nyal medie moro. Magi timore e kinde ma jotelo mopogore opogore ma pacho kae to dhi nyime kod pako jatend piny William Ruto kuom okang' ma kamano kaka yo mar riwo oganda duto ma pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.